Morenya kora mga juang ndia marata i pario koda uchiel dueno marachiel kana rio pario koda bich haiko ni manyena echenu ni maro imore kabende wan bijalo ko maralizo teno betolo mago kodwa mbaka wantie live maro tema chuo kariadek auchano no kabende wantie live Facebook Ramogi TV Ramogi TV ke imbui mar SK chiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuondo eche. Boys must remain boys and men must remain men. And women must remain women, and girls must remain girls. Jatan piny Kenya William Ruto ramone sirikal ma Kenya oyie gi chung mar jatan piny Amerika Donald Trump ka hinya e wach yango kit chwech ariyo kende. Mukubali tukae kando. We support another person. Candidate yetu ya urais anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okengo. Duogo mar Fred Matiang'i motegno e pau siasa medo chwakore ka jotend Jubilee bende olieko ni gidhisire lwedo. Watachimba machi, watatuwekea tangi kwa milima. Pia kila mwananchi aweze kupata faida ya maji. Gedo mar dag pi Makegunga, Migori County, ochakore ayanga banka no yaw gi jatend piny Kenya William Ruto. Macheni ya kora mga juang nyinga Lydia. Okay, obila ma undanyi e kaunti matata Taveta ochako pedha mar manyo mabuse aboro mayangore ni opondo kawuok e jela ma undanyi. Obila wacho ni mabuse ma opondogo gin Patrick Karisa manodonjne gi ketho mar kuo, Erikson Mwachofi kod Samuel Onyango manodonjne gi ketho mag bembo, Alex Makezi mantiere kod ketho mag monj, Edward Maigasho manigi ketho mar bembo mar nyathi matin, Robert Nchungwa maitudo gi ketho mag rocho ratiro e yor chuno tim mar hera kod Mwangemi Mwanyange gi Joseph Kalama maitudo gi ketho mag turo kendo kwalo mwandu e udi. Tijego yangore ni nyotucho witato odno kendo pusore mag ringo nonro koda pedha mar gidhi nyime. Wadhi mbele nyakora mga juang, jatend piny Kenya William Ruto sani okoni jatend piny Amerika Donald Trump siro motegno chenro mag Kenya karanyisi en okang' mar chwalo bila ma piny Kenya piny mar Haiti. Ruto bende otielo ni gisiro okang' mar Trump kumo tim mar hera e kind chwech achiel machal kaka Walter Nyambaga lero no. Kaka yoro nyiso chung mare wi keny mar nyiri gi nyiri e kod chuo kuom chuo mosebedo mbaka e kind pinje. Jatend piny William Ruto okoni yawuowi nyaka bed mana yawuowi, to nyiri nyaka bed nyiri, ka chuo bende pod nyaka bed mana chuo. Mano e gima Kenya oyie kuome. Ka weche gi Ruto odokne godo jatend piny Amerika Donald Trump mayando chuo koke chik makumo timbego. As a leading democracy, that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls. The very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says and what our tradition, family, is grounded on. Kolose kindala mane obage kanisa mar Global Cathedral Church Nairobi, Ruto oko ni jatend piny Amerika John Donald Trump siro kang mane Kenya okawo mar jiwo kwe e piny Haiti. I was requested by the President of the United States last year to provide Kenya's security diplomacy, and I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission. Ruto bende okoni uchumi ma Kenya ka dongo sipidi kendo nengo mwandu dok chien kaka yor fungo ngima ne oganda. Just yesterday, we got good news about what God is doing in healing our economy. We have seen the inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Manenjalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kod ogai machon mar doho Willy Mutunga koro seo sirikal ni kod paro mar gweyo oko joyal bura
Magdo maduong' mogik Supreme Court kod ogai mar doho Martha Koome. Kagilose gwenge opogore opogore. Gachagua kod Mutunga wacho ni ntiere maling'ling' ma sirikal keto liet ne doho e kinde ni makoro ikruok timore ne yiero mag 2027. Parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa toa Martha Koome, toa huyu. Kenya ni nchi ya chukunuku, because I think a lot of people we are dealing with in this government tell the truth by accident. She has 4 cars, therefore 4 drivers and you know and bodyguards, and that's clear intimidation, you know, of withdrawing it, and it has always been used by the state. They could have told her, but the way it was done, you know, and I hope you have read our own statement about that issue. Ogai madon bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro kuoni onge gima tamo jatend piny Kenya William Ruto chiwo duol mar IEBC bang' domo malo ogolo ng'eto machiwo thuolo mar chungo duon no. Kalonzo noten gi jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna mabende oseyo kuom jokanyo mag ODM mawacho ni ok ginyal keto sirikal tesre. Otieno Daniel Nigiler. Kalonzo Musyoka maoloso e kinde twak mare gi jopiny ma Dagoretti North owacho ni jatend piny William Ruto nyaka koro chap nying jokanyo mag aput mabiro chuogo IEBC. Mano owacho katodoko ni ntiere bura machielo e doho mowinjore gol ng'eto mare chieng' tich ariyo. Nimemwambia Ruto ana sababu yoyote sasa ya kutounda tume ya IEBC. Nchi haiwezi kukaa bila tume ya IEBC kusimamia uchaguzi. Kalonzo bende osingo mar chopo e doho mar neno ni ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel gi ogai mar okwach kich Ibrahim Amin oduoko penjo weti mar teko rawere ma osebedo kadhi nyime pachoka. Sasa hivi kesho tuko mahakamani. Kama vile wakili Njiro amesema, kesho tuko kwa mahakama. Kama Inspector General wa polisi na director wa CID hawatafika kesho kwa mahakama, alisema he will cite, he will convict and sentence them on the spot. Kalonzo no ten gi jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna mabende okawo thuolo no mar seyo moko kuom jokanyo ma ok duond bura mar ODM mawacho ni ok ginyal keto sirikal tesre ka en ochiwore mar dhi nyime gi seyo piny owacho makata tek. Mulinituma bunge nizungumze ama ninyamaze? Mambo kama ni mbaya niseme ama nisiseme? Kuna wengine wanasema Sifuna anyamaze tu ati kwa sababu kuna watu waliingia kwa serikali. Mimi nimesema watu wa Nairobi nitasimama kwa ukweli, kuje mvua ama kuje jua, si ndio? Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Kaliet mar siasa medo medore pachoka e bende kaka jo siasa opogore medo guonyo wigi ka gitimo ikruok ne yiero maduong' mag 2027. Kaka jafwambo mar Wiper nyaka dilero ni duond bura mar Jubilee koro yango ni gin kod paro mar siyo lwedo jatend migawo machon mar arita Fred Matiang'i kaka jal makoro biro rakore kod William Ruto e yiero mabiro. E gwenge Manarok ne en romo manyokelo kanyachiel jokanyo mag duond bura mar Jubilee kotele kod jagoro maduong' Jeremiah Kioni mabende olando ayanga kendo nyiedhe lela ni gibiro chung' kod manen jatend migawo mar arita Fred Matiang'i mar laro kom jatend piny pachoka. As the Jubilee Party, we have our own candidate also called Matiang'i. Waende wakae na wale aende wakae na wale wengine. Tuhakikishe Kasongo ameenda nyumbani asubuhi na mapema. Koloso Kioni owacho ni Matiang'i nigi nyalo madwarore mar rakore kod William Ruto kaachiel gi jogo mamoko ma olap dhogi ndong' ne kom makamano. Tafute huyo mtu akuje
waungane na wale wengine, na sisi wote tukubali kikapu moja. Ruto hata akiweka Kimani Ichung'wa kama chairman wa IEBC ataweza? Hata akiweka Kamuketi pale, kuna kitu ataweza? Lazima tukubaliane kama Wakenya kwamba William Ruto na watu wake wote are the really wrong people. Matiang'i en achiel kuom joten migepe mane ogen e kinde telo mar Uhuru Kenyatta, kendo nomi tije madongo moting'o tayo chenro mag sirikal matudo sirikal mamalo kod mago mag counties kod telo e mise ang'wen madongo kata the Big Four agenda, tije ma bende Ruto noywak ahinya ni gin mane owalne. Komachielo, Seneta Makisi Richard Onyonka, ma en jakanyo maduond bura mar ODM, bende nyochiwo sir mare ne Matiang'i kata obedo ni e kinde mamoko nolieko ni Matiang'i nyalo biro riwore kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Tumeamua candidate yetu ya urais hapa nchini Kenya 2027 elections anaitwa Dr. Fred Matiang'i Okenyi. That if you have a dysfunctional country, that institutions are not ready to share the cake equitably, then you must look for alternatives. We set our own political party, we will go and negotiate. We know Fred Matiang'i is going to win, but he cannot win alone. We are going to talk to everybody. We are going to talk to Kalonzo, we will talk to Gachagua, we will talk to Uhuru, we will even talk to Raila. Magitimore mana dweche moko tok Matiang'i ne liekore ni ochiwo rak ne kambi moro mar piny Canada mondo tim nonro e wimbi mare mar laro kom tend piny. Kochopo sani, oganda jo Kenya koro keto wengegi mar neno ni auka mar siasa ni ochimo kanye, to riwruoge mag siasa biro chalo nade. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Duond bura mar National Liberal Party onyiso yie margi ni doho mar appeal biro ng'ado makare bura manochwal e doho e wi yiero mar jokanyo madhi bede aput machugo duol mar IEBC. Burano ma ichano ng'adi chieng' tich ariyo ema sani ochungo chenrono ni mar doho ma Kiambu nyose ng'ado bura machielo mayande kwedo chenro mar chugo aput makamano. Kata obedo ni doho ma Kiambu nyocha oseng'ado ni jatend piny nigi thuolo mar chapo nyinge jokanyo mag aput mayiero komishona mag IEBC, pod nitie ohinga kaluwore gi bura ma pod ni e doho mar appeal. Dr. Augustus Muli kod Koki Muli yware wi bedo jokanyo ka Augustus ywak ni duond buch Wiper ne okelo Koki Muli e tok chik bang' kano oseyombe yiero manotim gi duond buche 23 mag Azimio. Kotwak gi jofwambo, jagoro ma duond bura mar National Liberal Party Omondi Koyo oseo Kalonzo Musyoka kuom ringe doho kata mana bang' domo malo ng'ado bura mayango Augustus Muli kaka jal manoyier mondo mi chwal nyinge e duolno bang' yombo Koki Muli mane Kalonzo siro. Negi kelo jambetre Koki Muli mondo nodhi opiem kod Dr. Augustus Muli mar National Liberal Party. E Azimio la Umoja One Kenya Coalition, wantiere gi 23 political parties. E 23 political parties gi, parties apaga uchiel noyiero Dr. Augustus Muli to noweyo jambetre Koki Muli oko. To Kalonzo noduogo neno ni ne okonyal yie gi duoko ainano emomiyo noringo dhi e doho. Oseo moko ma osebedi ka ilieko gi moko kuom jokanyo riwruogno ni gini e piny owacho kendo gitiyo kanyakla gi sirikal kowacho ni pod gingirore e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wan wangirore e duond bura mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition. E coalition kanyendo kitayo wagogo ai mar Raila Amolo Odinga, kanye ema wantiere wan pok bedo gi jo Kenya Kwanza e kitanda achiel, be wakiagi be okwadwa ng'eyogi, wan wang'eyo ni wan jo Azimio. Burano igeno ng'adi tich ariyo mabiro tarik 28 dweni mondo mi ochiw thuolo ne duol mar IEBC ochak loso chenro mar yiero mabiro. Wageno ni the Court of Appeal dhi chiwo duoko makare ma is based on fairness, justice and truth. Daika na pagariyo bang' sa dek mar otieno chenro eno imore. Felice Odhiambo wacho kanyo ni entie Mbakasi mora inyagi chenro. Vincent Onyango wacho ni en jako Nyango Janyabula entie kodwa en bende eno kanyo ote mano marafiki Ligala Kabiero wacho ni en beno seche kien gi Donna Christine Flozika Chel gi Victor giduto gintie kodwa e chenro. Pastor Collins Odindo wacho no sechope chenro yo makare kaeto wacho kanyo ni sirikal nyaka kwer omiyo yie gi Sifuna parma Sifuna golo pasa Juma Rundu wacho kata ni entie kodwa kata kamano yodo accident kachoko winy maber Nyasaye mondo michang makenda. Eno bende ote kanyo mar Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entiere gi familia mare
gi Pastor Fred giduto gintie kodwa kae gilange wachoni gigombo neno gima jatend piny nyalo timo ma ok tumetenga. Beano kanyo Philip Omondi kantie Migori wachono wuok sayo wachoni gomos ne familia mar Japolo Ginga ka wuok sayo te kuom thone kendo goero kamano ne mjumbe ne Francis Peter Masara kuom limbe mare molimo gi pacho. Neno bende kanyo ka Chengo mwacho ni entie Kisumu kaeto wachono kwedo seyo marigadi ketna serikal nikech noriembe office omiyo koro chal kagima okwedo serikal. Kaeto beano kanyo ka Peter Atukona Adam wachoni en Peter Oyer kaeto wacho kachacha ni en bende osechope chendo ni maro imore entiere kodwa nyaka ne wachake nyaka sechegi. Vincent Onyango wachoni an engineer kaenti Kanyabula wachoni oseo grito ganario parayo kod aberie sechegi wachoni wan bang Matiang'i sirikal koro mos na entire Onyango family. Aya Roslyn Wasira wachoni mbentie kodwa chenro Jaramogi duto wachoni okaw mos kacha kaeto brother Paulo Keo kantie Kisumu kachiel gi Odero Eve ntie Madhare wayo matin maino imore kikidhi mabor. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda lunya kama koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akora mbajo ng'ato mar rameny piny. Chick bye. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim namchumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. E namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Wadan mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndadho ma kende.
Gwengegi benetire koda chiemo mamoko maging'ere godo. Kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Duol mochung'ne tao chenro mag penje pachokane koyango ni ndikruok ne penj mar KPSEA kachiel kod KILEA ibiro chaki tarik 27 dweni nyaka tarik 28 dwe mar ariyo. Duol no bende oyango ni sirikal biro chulo omenda penj ne jopuonjre duto ma jo Kenya mantiere skunde mag sirikal kachiel gi skunde mag ji giwegi. Ka jopuonjre ma ok jo Kenya matimo penjgo biro chulo omenda. Kifo mar Cynthia Onyango nigi ler. Ikruok ne timo penj mar KPSEA, jopuonjre duto madhi timo penj ni higani ikwayo mondo ondikre kochakore tarik 27 dweni nyaka tarik 28 dwe mar ariyo. NEC oyango ni jopuonjre duto mandikore ne timo penj bende nyaka bed ni ochopo e ondamo mowinjore mar timo penj ni. Ne jopuonjre ma idaro kowuok e sikunde ma gintiere kadhi e sikunde mamoko ikwayo ni mondo tim chenro makama ma ok odeko ne tarik 28 dwe mar ariyo kendo time kokalo e mbui. Jopuonjre duto ma jo grade mar 6 mapok otimo ndikruok e mbui mar jo grade mar 6 bende nyaka ndikre motelo ne ndikruok ne timo penj mar KPSEA. Ne jopuonjre madhi timo penj mar KILEA, ma en penj mar temo nyalo mar jopuonjre mang'aw, goyo okang' mar dhi timo tije mag lony mag lwedo. Jopuonj mapuonjo jopuonjregi ema biro nono nyalo margi e timo penjno, kendo bang' yango ikruok margi biro dhi nyime kod chenro mar ndikogi e mbui mar KILEA. Bende e penjno, sirikal biro chulo omenda ne jopuonjre duto masomo e sikunde mag sirikal kachiel kod mago masomo e sikund ji giwegi. Kata kamano, jopuonjre ma jopinje mamoko biro chulo omenda maromo Sh750 e kinde chenro mar ndikruok margi e mbui mar eCitizen eka giyud thuolo mar timo penj mar KILEA. NEC bende okwayo jotend sikunde duto mochung'ne ndiko jopuonjre mondo ket nonro makare mag jopuonjre ma oting'o nying-gi duto kaka giluwore ma ondik mong'ith, kit chwech mar jopuonjre, higa mar nyuol, piny ma japuonjre wuokie, kit somb din ma japuonjre timo, kachiel kod kit ng'ol ma japuonjre ni godo, ponono ni nitiere japuonjre mani kod ng'ol. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele Nyakorom Gajwang', chenro mar gedo mar dag pi ma Kegonga e kaunti ma Migori ochakore bang' kanoyawe yanga gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare kaunti higa mokalo. Chakruok mar gedo no kelo geno ne oganda ma osebedo kod nok mar pi kuom higni mathoth kaka Jojuma leronwa. E kinde limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori mar aboro mar higa mokalo, kama bende ne oyawo chenro mag dongruok mopogore opogore, chenro mar gedo mar pi maromo $600,000 e gwego ma Kuria East, gen moko mago mane oyawo kod jatend piny Kenya e kinde limbe no. Bang' jada gwego ma Kuria East rito kuom dweche maromo 4 mondo ko chenro ni chakre, geno koro chopo bang' bad migawo mar piny owacho ma ochung' ne wechego ma keyo pi maonge ka Lake Victoria South Water Works Agency chopo gwego ma Kuria East kendo kawo pacho ganda kaka dhi tim chenro ni mar pi. Wamesema watafanya mambo yote, watachimba maji, watatuwekea tangi kwa milima, watasafrai maji kwa manyumba. 100% of all those who are present support this project. Hiyo ni kuonyesha tunaanza on a very good footing. Hii ni mradi ambayo itakuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwa maisha ya watu hapa, kwa sababu italeta maji safi ya kunywa, italeta maji ya mifugo. Jalub County Commissioner gwego ma Kuria West Andrew Mwiti mane otelo chenro ni maka opacho ganda ka utende kod gedo mar pini ne ojiwo ganda mondo koro sir chenrogo mag dongruok. Wakati mradi inakuwa implemented, tupate support ya everybody. Hii mradi itafaidi kila mmoja kwa njia moja ama nyingine. Kwa wana administration ya Kuria West tutasupport hii project kutoka sasa mpaka ikamilike. Chakruok ni mar gedo kaachiel kod keyo pini koro kelo geno ne oganda gwego ma Kuria East ma osebedo kod pek ma yudo pi kuom higni malach. Omba serikali au wenye wahusika na mradi huu kwamba maji yaweze kufikia kila sehemu ya wodi hii, kwa mashule, hospitali na sehemu za serikali zote, na pia kila mwananchi aweze kupata faida ya maji hii. Gwengego mag Getambwega mantie kod familia maloga na par gin mago bende kori geno
ne oganda dhi bedo kod pi maler e bwo chendone mar keyo pi ma itimo kod piny owacho mamalo. At the end of this project, tunatarajia zaidi ya mboma 10,000 zitafikiwa na maji safi ya kunywa. Vilevile institutions zote za serikali, kutoka shule, kutoka mahospitali, kutoka kambi za chiefs, kambi za AP, kambi za askari zote zitapata maji. Na vilevile hii maji itafika kwa kila mboma. Midusa Paula Gwanda matiyo kod bad migawoni mar piny owacho mar Lake Victoria South Water Works Agency wach ni chenro ni mar pi ma otisi kaka Kigonga Water Project dhi neno ne sikunde, mier, kaachiel kod kuonde mamoko obedo kod pi maler. So kwa hii mradi tutafanya desilting, tutajenga ile vyombo ambazo zinasafisha maji na kujenga tanks na kuextend pipeline kwa shule na maeneo yote ambayo watu wataweza kuwa kupata hii maji. Ebwo chenro ni mar keyo pi, yiende maromo milioni 10 bende kod igeto pidhi igwego ma Kuria. Na tutaendelea pia kuhakikisha kwamba mazingira tumeidumu kwa kupanda miti kwa sababu kwa hii mradi tutatenga pesa na kusaidia hao wananchi watengeneze seedbeds. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mongere migao marita Dr. Raymond Omolo chiwo siem na jokwath mag jamni ma Isiolo mayangore ni osebedo katia mach e puothe makono kendo kelo mach masani oseketho ma ok tin ne eka 2,500 mar bunge makono e thuolo mar juma achiel koloso e Sericho kama ne olimo marango chal malal ma oseyudre kono. Omolo wacho ni majno osewang'o gwenge mag Sericho, Bandana, Dandacha, Basa, Eleturku kod Merti. Okoni en tudruok makare mar apisas mag Harita ema osereso midhierono kama noriwo apisas marito bunge mag marito le mag bunge kod mamoko. Bende oyango ni gino adieri wi ripode mawachore ni mego ntiere kuonde mawuokie alworano mamanyo kuonde kwath kod jogo ma manyo mor kich e bunge makono. Kora Mugajong bende winjo masako ite kor jumane kawuono wami mos choki mag siasa mondo mi hin bende winje mago masako ya kelo gi Walter Nyambaga. Bas, masako ito duogo ka pek mili. Wachako kod maimbo mar Kenya. Ruto, jurit ni dhiro jopiny wai. Wewe nani, wacha kusukuma wananchi wewe. Unasukuma wananchi waende wapi? Bure kabisa. Jatend piny ni jomoko osechwanyi. Wale watu wa chuki, wale wa migawanyiko. Yae, gin jomage. Wale wa mitego, wale wa mashares. Yawa. Kosudo bed jalup ni machon, mane imiyo tich. A man who is incompetent. He doesn't understand anything. Donge notimo tijino makare. He has no clue about housing. To the best of my judgment. Wololololo. Wea penja ne udinyeri. Koso gin mana miriambo lilo. Koso gigi okel mana gi jochiende. Si ulisema tuko na mapepo? Si ndiye alisema? Sasa hii maneno ya matusi juu ya gari yako. To wechegi be isewinjo. Lakini hata kama mimi rais alinidanganya, si pia alidanganya mabishop na mapasta na mareverend. Sasa kama unadanganya mabishop na reverend, Rigathi Gachagua ni nani? Aya, wewawere kodi. Martha Karua, to bende yango nying jatend piny. Ni mdogo wangu, naweza kuita Dr. William Ruto Alias majina ingine. Ulolo, to iluonge nang'o? Nikikuita William Ruto sijakutusi, si ni jina ulipatiwa na mama yako. To into iluongi nang'o? Ukiniita Martha Karua mimi sitalia. Jatend piny duogane ka. Wachore ni chako siasa chon sana. Mimi nataka niwaambie wala wanasema tumeanza siasa. Wacheni kuhara mapema. Siasa bado. Rais William Ruto alishindwa kuvumilia, akatoa makucha, akatoa rangi yake mapema. Sasa munasema hii
Na siku tukianza siasa yenyewe si mtakimbia. To kosogi olokoyo kuomi. Mimi nataka niwaulize. Nyinyi mkiona tumeanza siasa? Sasa watu mwambia tulize poli, mambo bado. Peter Salasia. Be shacha tio maber. NSSF haijaisaidia mtu Mkenya yeyote katika nchi yetu ya Kenya. Nango. Lakini kila siku wanaongeza pesa ya NSSF bwana rais. Aya, kare wawera kodi mondo wachomo Kenya kone. Jaduong' Wandai, to iselal nyocha in kure? Nyocha an Western Kenya. Nitima ng'o? Msafara mar president. Ichobu Ngoma, Busia, Vihiga, Kakamega. Iloruri kapata momo kedhot yawa. Alwora. Awinjo ni sani jipangore. To kiwuotho ka ng'ama wang'e neno malum, to ifwenyo ni ogendni moko se chako go atwa. Jipangore. To unu timo ang'o? Wan to karwa ka pod wadich kod analysis mokrum. Tawinjo ne jomoko dwa ni mondo ichak keto sirikal tesre. Be nyalore? Ni an as a cabinet secretary, ni mondo abed opposition within the government, ni mondo akosoa sirikal, ni mondo criticize, ni karach to mondo akwe. To donge ong'ere ni in jal ma japingo koso lokruok tinde nitie? To kwero no anase kwero saidi kinde mokalo ka kenda lonye sawa. Weche gi tek. Kata bunge monja antiecha nyocha bende ng'ama kwero moloya ongi. We wadhi Migori. Mama, awinjo ni ne uketo wuda yako e kom. Nye wakoni wuda yako in koro bede kom. Tich matek ema nyuolo chiemo. Onyuolo barabara doge unen. Onyuolo ECD doge unen. Adier. Onyuolo kunyo pi doge unen. Weche gi tek, we wauru malo kod koras moro. Enolimo enomulo ponila kamidekre ojonyo ringa. Anaketo geno na kuom Yesu jawar ankapodo jawaro miye lwete gochunga. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga. Bagalizo wacho ni dak ne sudne kwaya matin. Damiel Samuel Otieno erokamano kuom keto gi TV wacho ni hera ahinya chenro no. Kaeto Amio Onyango wacho ni Bomet weche gi chope makare. Jackson Boy wacho ni Nyamasaria weche gi ler ahinya osebedo kule nyaka ne wachaki. Kaeto binaneno kanyo ote mar Roslyn Wasira wacho ni Winam Cinema liet kapas ong'iyo ga pile. Erokamano ahinya. Leon Ronald Yambo Jandhewa wacho kacha ni entiere gimama Grace Yambo gintiere Ndhewa Dennis Yambo kod Roni gidhuro kacha giwacho ni gimora ahinya gi chenro. Dero vero kamano kuom ote mari. Kaeto bende aneno kanyo ote kanyo mochwal gi DJ Lucky 254. DJ wacho kanyo ni en gidagi Joyce Obala kawuok Game Lihanda. Mano Franklin Agoro DJ. Benda chalo to ni entiere kodwa kata kamano wacho kanyo ni Amos ne Nyambaga kanene to kamana ahinya. Biano Bob Juma Ngege wacho na Sembo weche gichopo ne eyo mawinjore ahinya. Erika Wocha ni Kachain bende wacho ni Injaka Boch Karadingo Gadi School wacho ni Bula Ligala Joka Wie Mosmagi. Bonyo Alex in bende wacho ni wacho ni Willy Motunga ongege teko mar wuoyo wi weche mag doho. Wacho ni nomiye thuolo mar keto gik moko bed kare to ne ok oketo kaka noganda ntiere kod geno ni obiro keto. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kacha ni Edwin Sifuna sani koro dwa ketho chia mar sulwe mare mayande rieny malere politics dak obed ng'ama hore kendo odhi kod euphoria mar party. Kaya wacho ni Okaso Wandai ni opingre kende kaka Wandai dipingre to en ya sirikal. Karo wacho ni kawanya hinyo ndiko kanyo wacho ni sani koro nitie weche ma ok dhine makare ka jomoko nitiere kuonde moko. Engineer erokamano ahinya kuom oteno. Samuel Oyugani ni kacha kaeto Violet Lopez ndiye kiboso yo matin kendo ma eno imore waduo kod mathoth nyaka mago mag tuke bende.
Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani od jaoda maduong' mondo iluw timena. Nyaka e ngima masani. Kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Nyasaye ku okinyowa. Dokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo. Kago wanga kon tena no nyithindo. Lakini odhi nam. Ondone kama ng'ato ok ng'iye ng'ato. Nikech nambi ng'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Dala maka okadwa. Koda kamor mar ngima. Kidendo gi English ni my daddy. Kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa na awini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane magidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ke ineno kiyanyo wadu e mbui kikirenge donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka no chako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo. We must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo kocha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho pa lock commissioners. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Apis jagoro mongere migawo mar arita Dr. mondo dhi nyime gi chenro mar jiwo rawere e kor gwenge mopogore opogore mondo ti e yo makare gi talanta ma gin go e weche mag tuke mar yudo kaka ginyalo biro konyore ngimagi. Chenro ma kamano geto neno ni rawere mantie kod talanta ahinya to picha adhula oyudo teko mar dhi nyime gi tuke ma gitimo. Picha mochung' ne chenro mag tuke Apis mondo chiw mwandu ne timbe mantiere e gwengego. Bende koro gibiro medo dhi mbele konyore godo. Biro mondo warad gi youths. Sana youths gi gin at least kokwa nature gi to ginyalo bedo gi problem. Wach piny nyalo bedo gi problem in future. Kopo ni owegi sana ng'e ni wan gi weche mag social media
Nthindo wakwayogi mondo gibed watemo mondo waketgi mondo social media gitigo e yo maber. Wamiyo nyithindo wachiwo negi balls, wamiyo gi goal nets, wamiyo gi uniforms, wamiyo gi gloves, wamiyo referees uniform nikech referees mang'eny go mana frimbi gi kode. Aloso kode ni kopono nyayudo negi sports gear makaka uniforms, net to gi mpira mondo okel negi mondo bed engaged so much tugo magitugo kaendi. To sani kaka gibo bedo engaged ni kendo gimedo ywa jowetegi, idleness ok bibedo manyalo moyo gichak timo gik moko ma njore machalo kama kong'o, njaga. Jatugo mar timba dhula mar Gor Mahia Husni Odhiambo kaachiel kod owadgi Tyson Otieno matugo ne timba dhula mar Police FC e lig ma pachoka nombago chenro mar duoko lwedo ne oganda. Chenro mano kelo kanyakla timbe matindo kaka yo mar yango kendo diero talanta. Twego nobagi ne timba dhula mar Rudni Strikers matugo e lig mar rawere en mar ariyo. Nen mano mar miyo rawere puonj kod lony mar adhula. Osin kaachiel kod owadgi Tyson ma oyango ber mar tego talanta kapod gitindo kendo chiwo thuolo ne kidienje mathoth mag tugo adhula mabiro tego lig ma pachoka kaachiel kod timba dhula Harambee Stars. So hata leo tukiwa hapa ni because of that, because tunatry to give back to the team that ilitusaidia tukafika mali tuko. Most of them wana look upon sisi because wao pia wanataka kucheza Premier League. So kwetu ni mimi na feel hiyo ndo job tu naweza give back. Ni poa sana na ni kitu imeanza na tumefurahia sana imekuwa because unapata enzi yetu sisi tukiwa hivyo wadogo tuko na exposure kaa hizi because sasa ni easy ku identify talent from akiwa mdogo. Unaweza join hizi under 17 national team, hizi under 15. So mimi na feel hiyo ni exposure poa sana kwa watoto wetu wa mtaa because mara mingi unapata mtaa kupata exposure ndio uone the Premier League team sama uperform uweze kufika Premier League teams, una find talent mobs zinaenda zina get lost. Ya watu hii ni ku-execute zile tu vitu zenye zinamfanya developer akuwe a better player. It's not so much that amewin ama amelose. Hiyo itakuwa demanded from him later kwa career yake, but sasa kitu important ni growth yake na vile anaendelea kujua kucheza ball. Duol mata adhula e pachoka FKF oketo maine siro tuke mag rawere kaka yo mar tego kendo yango talanta. FKF bago tuke mag rawere gwenge ma pachoka e counties kaka Nairobi, Mombasa, Kisumu kod Kakamega. Kocha mag tuke go po okang' makama makoro giyango ni biro e kinde mowinjore. Kocha Mildred Cheche yango ni okang' mar FKF en makare kaluwore ni ochakore kuom rawere maraga mohero adhula. Hii anibamba sana na imenifaidi sana juu wangu walikuwa tu pale kwa mtaa ya Korogocho. Mara mingi wanachezea tu hapo, yao inaishi hapo. But sasa hii ukiangalia kuna watu wenye wanawajua ambapo wameshagundua kuna talent hapa. Kuna wengine wakishinda wanapia wananicall. Wananiuliza about my players who wako tunaweza mpata aje, tunaweza kuwa na yeye aje. So hizo ni vitu zenye ziko sahihi kwa mtaa ambapo mimi naona kuna venye nimesonga kiasi. Once uko kwa academy ya youth team nipo unaweza pata chance kwenda Harambee, unaweza itwa kola pia Harambee na kusaidia kwa hiyo football cause pia football pia inalisha na football inalea na football inasomesha.
The youth leagues are very important for FKF and also for the national teams because this is where we get raw talent, this is where we get players for our feeder teams. So it's very important to be able to come here, see the talent available and also see whether we can incorporate them in our upcoming national teams. Team volleyball mar Kenya Pipeline nolo Kenya Army etugo mar volleyball mar nyidendi manyo bagelap tuke manyayo. KPC nyonyi solony mamalo ka girodho Kenya Army sesa dek duto. Set mokwongo gi mar ariyo ne giloyo Kenya Army 25 kuom 14 moro ka moro. Kamar adek ne giloyo 25 kuom 18. Kocha mar KPC kaachiel kod captain margi oyango ni gibiro rido kanda. Mano ne gidong kaka namba 1 e lig ma volleyball mar Wakeni e Thurka. Across these things you're really tempting. The team has improved on net defense, which was our main undoing, and also the offense, that is the attack. And we still need to work more on it because it's not yet perfect, but we have improved a lot and wishing to do better than that. Tumecheza vizuri. Kuwin your 3 sets not easy. Tumejaribu. Kanya mwateke chendo maro imore hero kamano kuom Kisramogi TV ano Eli Samuel kawo Kisumu wachoni Kenya kato Fred Matiang'i hamanyari yo kabisa kendo wachoni omiyo osiro Fred Matiang'i mondo me hodiwogie pau siasa mondo me orie Kenya kaka oganda osebedo kadwaro wachoni yie mare ni malo ahinya gi Fred Matiang'i. Ano kanyo Sharon Dizi Sharon wacho kacha ni NT Locked Ramogi TV wachoni rahinya aneno luom der do wacho kacha ni NT kodwa kaen Nyakach Pacho lungo ni Oboch kaeto wacho kanyo ni wend Nyambaga no emodwaro nyinge mondo nyise ni were nango. Samuel Otieno wacho kanyo ni NT kodwa en bendo mora ahinya gi cheno. Ken Msafi wacho ni NT Yenga Ulore NT gi min gi Morinya lenge gi wuon gi Joseph Nyalenge kantie na Kuru Kaptembwa wacho ni Kenya ka pogo kinde siasa gi kinde tich otamo ganda wacho ni siasa en mfululizo wacho kae en gino mawacho ni makodho ganda jo Kenya ni to ibro tine jo ganda jo Kenya sadi jo singo manome gibro chopo kare sadi. Tony Ken wacho kanyo ni en jakagan Jaramogi TV lera ahinya NT Kamangu Kikuyu omora ahinya gi chendo mane county ma Nairobi. No bende ote kanyo ma Stephen Oginga governor wacho ni weche manyien chopo ne ahinya yo makare NT Marindi Kanyada gi Ogingo Rinda Melda Oginga kod jo Marindi Kanyada duto gimora ahinya gi chendo ni maro imore Bazenge special ni kacha in bende yakon magajuangi nalore gi kanyo kamano kom Kisramogi TV pod wantie kod cheno moko miyo medikete mana kera Mogi TV asebedo kanyo gi loko marwa Lizo Tieno nyinga Lydia okay riti masani.